Yolanda Yu kaachiel kod George nobedo joloch e tuke mag golf mag nyithindo mosir kod bengi mar NCBA kata odoko ni piem ne obedo mapek. Tukego ne ogol e alap ma Thika Sports Club nyaka alap ma Windsor Golf Club nikech koth mapek machwe pacho ka. Piem mokwongo nobedo e kind nyithindo manyiri ma hikgi nitiere kind higni 13-14 kama Yolanda Yu noyude loch bang' tieko e thuolo mokwongo. E kidieny mar nyithindo ma yawuoyi ma hikgi ni piny 12, George Ikirima gi Jeff Kivi nobedo gi piem mapek, kata kamano Ikirima noyudo loch. I wanted to win, especially I wanted to climb up the ranks. Since I was 10 points behind of my opponent, so I needed today to win. Yeah. I kind of feel pressured when I play with her because she's more experienced, and I think her tempo and all this are way better than me. But yeah, I did it.